Riwruok mar KUPPET onyiso sirikal mondo mi koro owere chuth kod wach mar chenro mar somo manono kata free education kapo ni ok ginyal siro chenro ma kamano e yo makare. Jagoro mar riwruogno e bade ma kaunti ma Busia, mano Mofats Okisai, wacho ni okang' ma sirikal okawo mar ne duoko chien kwan omenda ma siro somb jopuonjre e skunde mag sirikal okelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro machalo kamano. Bende ojiwo jatend migawo mar weche mag pesa John Mbadi mondo mi koro one ni giwere kod wach mar siro chenro mag somo chuth po ni sirikal onge kod pesa mar timo mano. Si mara moja ya kwamba kuangamia kwa elimu ni kuangamia kwa nchi. Ni heri waziri wa fedha kukiri wazi kwamba serikali imeshindwa kufadhili free day education. Manake as we are even talking, schools for the last 4 years have been underfunded to a tune of 117 billion. Manake hapa awali every learner was entitled to 22,000 shillings. Waka scale it down to around 16,000, resulting to underfunding of our schools. Bende ne owacho ni mondo mi koro kaw okang' mager mar chik ne jogo ma osebedo ka yako omenda mar sirikal e yo ma chik ok opuodho kokalo e chudo moko ma bandia. Omenda bende owacho ni inyalo ti godo e chwalo kata siro chenro mag somo seche ma bende koro chenro mag somo e pacho ka bedo ka nyalo bedo kod ng'ikruok bang' sirikal wacho ni chal ka gima oneno pek e dhi nyime kod siro chenro mag somo. Sasa wale ambao ni wahusika should be investigated and action taken against them. Kama ni PS should be investigated. Kama ni accountants in the ministry.